Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Commissioner mag gwenge ma Ugwe Paul Rotich ochoko jodak ma Embu masiro tieko lwenje kedo kod kuong' ma ok opuodhi kendo tieko chenrono dichiel. Kane oloso e apise ma Embu, Commissioner wacho ni sir ma jochiw arita, jotelo kaachiel kod jodak dwarore e kedo kod kuong' ma ok opuodhi. Omedo ni kong'o ma ok opuodhi kod yedhe ma mero ji e gwengego biro ketho ngima mabiro ne rowere. Changamoto ambalo tuko nao sasa na lazima tufanye ni kusustain sasa the successes, kwa sababu tusiboshikilia mahali tumefika ama tu relax kidogo hivi, tutarudi pale na hatutakuwa tumeachieve ile objective ambayo tunataka kufikia. Jambo muhimu ni watu wetu wafanye mambo mawili. Kwanza kubadilisha tabia ya kunywa pombe ya kupindukia. Hiyo ni moja. Jambo la pili ni kuungana na sisi ili tupigane vita tukiwa na sauti moja. Maleo lakteche